Irokamana nya Purity wadhi nyime kama migao mar thieth chano maduoko kwan mar nyithindo minyuolo to wito ngimagi yare 21 e nyithindo 1,000 minyuolo nyaka mana 12 kochopo higa mar 2030. E twak mondo bagi kod riwruok moko mar piny owacho mar Santie kaachiel gi migao mar thieth oyangore ni 66% mag nyithindo ma wito ngimagi gin ma onyuol to tho kapok odok pacho ka 51% to gin nyithindo mani piny mar higni 5. Kaka Judith Omondi lero, nyithindo minyuolo kapok ndalogi oromo e motelo e kwan mar nyithindo ma wito ngimagi e pacho ka. William Okumu, ojana matin masani koro en wuon nyathi mane onyuol kapok ndalone oromo. Ripot mar jaode yudo nyathi okoni ne obuoge kaluwore ni en ne oparo ni miyo ka miyo nyuol mana ka osetieko dweche 9. Kama ne obuoge mokalo to en ni nyathine koro ne biro tieko kata mana dweche mamoko 3 e od thieth nyaka omed kilo madwarore. Mimi nilikuwa najua mtoi anazaliwa akiwa na 9 months. So pia mimi nikasema najua 3 days ama 2 days naweza endea mtoi. But call yenye nilipata nilishtuka sana akiniambia naweza maliza hata 3 months. So si nikamuliza why? Akaniambia mtoi amezaliwa na 900 grams. Na inafaa afikishe sijui 2. So on my side sikuwa najua hizo vitu ni nini juu mimi naye najuanga mtoi akizaliwa anarudi kwa nyumba. Nyathi William en achiel kuom nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo ka familia ne to ne oyudo rude mane onyuol kani kod grams 800 kod grams 900. Hawi marach adhula mar tho mar nyathi achiel pod gin go e chunygi. Mtoto alizaliwa akiwa na 900 grams. Walikuwa twins. Sasa huyu alisurvive, mwingine alipass. Nili expect mtoto mkubwa and being that hatukuwa tuko prepared bado kupata mtoto. Sasa haikuwa rahisi. Juu pale hospitali ungepata saa zingine wanataka dawa, hamna hiyo pesa, babake pia ni mtu ana wazazi. Sasa tulikuwa tunadepend tu kwa marafiki. Magi gin moko kuom jonyuol mane ochopo e romo mane obak kod migao mar thieth kaachiel gi riwruok ma ok mar piny owacho mar SANCSA e boma ni ma Nairobi. Migao mar thieth oyango e romoni ne gin kod lek mar duoko piny kwan mar nyithindo ma wito ngimagi yare 21 e wi 1,000 nyaka 12 e wi 1,000 mar nyathi ka nyathi ma inyuolo e pacho ka. Kaluwore kod ripot mar migao mar thieth, nyithindo ma inyuolo to tho ka 66% mar nyithindo ma tho kama ni piny mar higni 5 to 51% wito ngimagi higa ka higa. Prematurity is the leading cause of death of our newborn babies in the country. Currently, when we talk about newborn mortality, 21 deaths per 1,000 is a high number for us as a country. Globally, we are aiming to reduce our numbers to 12 or below by 2030. And we are here gathered because we need to advocate more for these premature babies. Higani nyasi mar dhialo odiochieng' nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo timore e kaunti ma Murang'a kendo tend kaunti no koni kuom higni gisego okang' mar neno ni kwan mar nyithindo ma tho e ute thieth odok piny. We also encourage them to deliver in our hospitals because when the babies are born in the right place, then the outcomes are better and cannot be compared with babies that may be born at home, which we really advocate against. Higa mar 2023 kende, nyithindo mani piny mar higni 5 mane owito ngimagi ne gin 4.8. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoromogi gikanya doni mondo mi wakaw yweyo mokwongo.